Nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono wadamenyo ohala mano mar uso ring'o. Nyakwara Ramogi Jwang' bende ing'eyo ni ohala nyalo bedo ka ringo e remo. Oganda mathoth chako ohala ni to kia kaka itaye. Kawuono wadawinjo sigana mano mar Uncles Ochieng'. Uncles Ochieng' leronwa kaka ohala ni oyudo kata kawuok e anyuola mare. Kendo ne waloso kode kentiere kar timo ohala mare mantiere chiro ma Kibos. Ani luonga ni Uncles Ochieng', atimo Ohand butchery e Kibos Market, Kisumu County. Ohala ni achake 2020 mwachake. Ohand butchery ni interest mana yudo kuome en gima nochako gi e dala. Wuonwa time. Koro ko airu wuonwa be pod time. Koro mwacho ni wa extend badwa nikech osekonyowa mang'eny. Gimomiyo ohala ni nolomba en ni ochalre mana gi ohala mamoko. Ma ohala kitimo nyaka bed ni imeka profit kata loss. Koro i ohala ni nitie sama inya yude profit, sama inya yude benefit ne, nitie sama inya yude loss. Manyiso ni kitimo ohala ni, to ohala ni en gima ok itarajia gimoro, lakini matin no eminya kano, at least ok inya nindo kech. En daily income ma pile inya yudo. Capital manochakego ne en mana savings mane watimo matin kaka sekoni ni na wachake from far koka biro ka. Koro ne en about savings mana yayo. Challenges mantie gi sani, nitie sama biashara ni piny, economy ni piny. Koro nitie sama tich ber, season moro be tich. Sana mar butchery, season maka dhi on holidays. Moso December, tij no ber kabisa. Lakini e diere kae, yoga matin. Gimomiyo pod atime en ni ohala ni ok inya nindo kech. Kichiew ting'e ni daily income nyaka yudi. Ohala nyaka ibed gi records. Ma kaka koro sama ne stock odonjo nyaka kaw records ni odonjo kila di. Sama tieko uso nyaka apime nikech wan gi weighing scale gi ma iluongo ni weighing scale. Mama pimo general, then mama koro pime go matin. Koro sama odonjo nyaka pime ni en kg sadi. Sama loro cha nyaka pime ni en kg sadi. To nyaka go hesabu otieno pile. Ohala ni gigni gi experience manego. Ohala ni en gimoro ma as a youth nyalo time. Ibed mzee nyalo time, ibed ng'ama inyalo time. En general. Ok oyiero ni mzee kata jaduong'. Kata bed mani in idhi school, kata in ma university, to pod inya timo ohala nikech en gima en gi season. Inya yawe titime. Kendo inya time gi jaduong', inya time ka in mother, inya time kata ka in ng'ama youth. Moso anya emphasize ni youth mondo donjo ohala ni. Kech inya kano matin ma ibiro konyori go mbele. To gima sure ni ok inya we moke iyudo income. Nyaka yud income pile ka pile. Gimomiyo ahero ohanda ni ema pidha. Mana kaka asewacho mbele. Kichien kocha cha kata mane school, background school. Ohala ni mochulo na fee. To ohala ni kaka notimonwa gik matindo kata gi dala. Be mano mora. Mwacho ni anya endelea go ohala. Anya yiero mano giman go sure.
kata opportunities be mang'eny, but mae manya yiero nikech mae mang'eyo, mae gima ahero, mae ma chunya, mae manya yiero. Ohand bucha ber, ochal mana gohala mamokogo. To sama kidwa timo ohand bucha, nyaka ibed gi experience moro matin. Ok en dhi adhiya ni tikawo pesa tichako bucha. Nitie gik moko mahitaji moko matindo tindo midwaro. Koro mago kiseyudo to inyadhi maber. To gima nya miyo ng'ato surety, ka in serious, ka in gi confidence, ka in gi courage, tinya toboa. Kamachielo nyakwa Ramogi Jwang' wadamenyo ohalano mano mar rego. Ma en sigana mwadhi rango mar ja ohala Sharon Olang. Sharon Olang osebedo katimo ohalani kuom thuolo moro malach. Pek mar ng'wenyo kuon bende en achiel kuom gigo makoro miyo ochako pong' mano mar rego mogo. En ang'o miyo nochaki kendo? Winjane sigana ka koro nomiyo kowuok Elgons Estate e kaunti ma Kisumu. Iluonga ni Sharon Olang, atimo ohala mar rege pong' tauso oduma be. Ohala ni asetimo kuom muda maromo around 6 months. Kaluwore gi competition man around, alafu area ma wantiere kaeni onge ng'ama ogero pong' machiegni. Koro mondo akaw customers mawuok koni, naamua mondo aket mae kae. Capital manachako godo ohala ni, nan gi tich, natiyo Kirdi. Koro nakuno matin mondo achak godo ohala mamara. Alafu bende nitiere lenders. Koro kuom lenders go nitiere kuma na alend pesa. Amedo gi manan godo mana kanogo. Chako godo pong'. Challenges mantiere ka. Challenges mantiere en kaka achiel kuom gen ma stima. Seche ma stima olal, ohala dok chien, ohala chung'. Alafu profits be ok wayud maber. Then challenge mar ariyo be pod en mana stima no token machine o consume nini mang'eny. Yeah. Koro mano be another challenge. Koro yudo ni most of the time waketo token mang'eny. Challenge moro kendo en nini? Area ni, the security ok ni sawa. Nikech ok anyal ting'o pong' adhi godo ot. Koro itabidi aweye kae. To seche moko ating'e adhi godo ot no, iparo kaka ni weyo pong' chien. Mano be another challenge. Iwachoneti you must have patience. Koro patience pays. Yeah. Koro tima endelea time ka trust God ni mbele kae. Maybe wabro yudo better security. Maybe nini bro bet ma pesa bro increase, wabro bedo kwa chulo token maber maonge ni stima token tago wach stima go. Yeah, keeping records is important sana nekech koki keep records to kang ninge ni I make profit koso I make loss. Halafu bobro konyi kidhi game stock. Idhi ng'eyo ni pesa mane ma tiyogo, kiwango pesa mitiyo godo gi kiwango pesa midhi godo odi. Yeah, koro keeping records is very important. Okay. Ohala mar pong' ni though mapato to pod ni piny, lakini ng'ato nyalo neno kako chiemo, inyalo chulo bills, inyalo chulo rent. From the profit inyalo chulo school fee. Koro mane gima miya endelea kode. Pod mar pong' ni manyalo yiero nikech mae ma ing'eni at least aseng'iyo godo. Moro machielo cha adhi chako from zero.
pod adhi encounter challenges mapok ang'iyo godo, to mae challenges gi aseng'eyo ni mane gi mane gi mane. Koro mae ma pod adhi yiero. Ohala mar pong' nitiere gima osetimona. At first kana chako nokakel ga bando, but kaka time goes, nwachako kelo bando bende. Mar ariyo, ohala mar pong' ni osemiyo wang'iewo pikipiki mar kelo bando godo. Koro ok wati gi mtoka, ok wa use transport kwa kelo bando. Kaka nyalo jiwo ng'at machalo kama, ka en gi passion, ka ng'ano nigi passion mar chako ohala, anyalo jiwe no endelea godo. Oketa persistency, kik chunye betho ni ati maybe challenges go kik neg chunye. Koro ka en ng'ama dwa chako biashara no, to onyala chake, though challenges are there. Yeah. Wakao yweyo machuok nyakwara Ramogi Jwang, kendo ka waduogo e chenro ni mar ohala gi mwandu. Wadamenyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Ing'eyo ni in seche mani rwako law cha, ineno ma jaber ahinya. Ibende seche mani loso tiki, ing'eni in ni neno maber ahinya. Kamae. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. E kind oganda modhier, ywaruok bede mang'eny. Wetugo gi wiya. Donyo to semi pesa. Ne, dia mos. Pek mag ot. Ani ne wuot subane no kidwa pima ikia ya karin. Wach rente makoni dwa embarasa godo ka endi kata rent tami chulo. Mon majokenda. Ne, jaodi ni bani. Ya kwa luwa kecho. Jaodi wuok. Okadwa chai. Lu kaka gik moko timore. Warwakra biro. Gino lal. Sim. Igolo kanyo nyathina. Sandra. Kendo kit ji mar adier fwenyore. Negi wang'i ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno mana e RamogiTV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang e chenro ni mar ohala gi mwandu. En mor marwa ni pod nitiere kodwa ka e chenro makawuono. Kamoda rango nyako Ramogi Jwang, ka tich mar sirkal orumo, inyalo wuok kidhi kanye. Kawe kuom ranyisi, jal mobedo kata katimo tich sirkal, tich orumo, kendo koro wacho ni nyako tim gimoro makete obed ni otimo gimoro minyalo ne. Ma en sigana mar Timothy Ouma Airo, mabene ne oweyo tich ka sirkal kendo koro otimo ohala no mano mar piago pala. Opiago pala kuonde mopogore opogore. Kendo koro sani wawinja ne sigande ka okonwa gimomiyo nochake, to nyaka sani odhi kode nade. Timothy Ouma Airo. Aok dala ma Airo modhiero. To Ohand ni aseloke kuom higni 10. Eni machiemo kode Kisumo ka.
chon mbele ni kanyo ne atiyo gi joka nani under sirkal nan civil servant to kana ayudo hinyruok nochuna mondo adhi retire through medical checkup, medical discharge. Koro atemo beti dala matin, ayudo kohala madala matindo ndoka okanyal. Koro ayudo kamae maber koda. Pesa mnachaka go pesa mnachula tich mnatiyo cha. Challenges mo makale pesa matin. To wafumilia go pesa matin. Nikech en momiya mogo pile. To en omi nyaka joga be chiemo. Gimomiyo en matime nikech opidha. Ya. Opidha. Dongo miya chiemo. Omiya chulo ot. Giga tijna matindo mae dala batiyo. Law be anyalo ng'iewo, anyalo rwako nanga moko akwang'a to nanga. Nikech ang'eyo nu an gi kiwango mang'eyo makawo kokinyi katiyo maber. To ang'eyo na an gi kiwango makama. An kod kiwango nitie kama ndike records. Makoro godhiambo ka minus na madho chai, achamo lunch to mae gima dongo machopo e ot. Record no en gima kang bet piny to koro igo kwano kata giko dwe. Igo kwano dwe ni aloso ang'o. Gik mase lan itijni. Ase lan utuda gi dhano opogore mano wan. Upuonja biashara nikech amit gi jo business matindo madongo. Omiyo abedo gu friends mopogore ma jo business. Ohanda ne ahere nikech tiji nyaka her. Tiji kisehero tiji kata dala kihero puodho. Ase tucho kode pi e dala. An go jamba e dala kucha, mama an go e dala kucha. An ganguro, an grombe, an go dhiang. Yes. Puro be na puro kode. Okaketo ni mama kuchopo kaka sanda ndo puro mama mako kwesa ni puodho. Ogona sim. Taoro ne pesa, to chulo jotinga, to ng'ado ne kacha. Okanya jiwe nikech mashindini an maloso ga. Makta joma thoth joma kod gi town ka gidwar tan maginena ga. An engineer malose. Kisekelo ndiga talosoni. To kalosoni ikelo ndiga kod 10,000. Talosoni for 3 days. Tapuonji kaka tiye tidhi mbele. En mor mara ni ibedo kodwar ni wachak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Watudre kendo juma manyien kama bro menyo ni ohala machielo ka wami riekni mopogore kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Nakelo chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch. Oriti masane.